Erokamano janeno mar LTN agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi makawuono ni mondo achak aromie kodi e studio ka. Omiyo en Nyasaye moyawonwa piny nono oyawni to oyawona. Omiyo akwayi ni ikaw thuolo ni dakika moko matin ka ng'eny to 30 haito bang'e wabiro lamo kodi Nyasach polo. Omiyo kapok adhi mbele nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo aja Kisumu County ae gweng' miluongo ni Kogony buto Korogonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Agone Nyasaye erokamano janeno mokete Lolwe kinyi makawuono ni. Nyasaye oraka gi thuon wach makawuono dawuoye mawacho ni pod nyalore we ywak. Pod nyalore we ywak. Omiyo adana wuoye gi joma oseywak kendo mageno gi oserumo. To Nyasaye oragi ujumbe ni pod nyalore we ywak. Katisekalo weche mathoth, katisekalo weche matek, to Nyasaye oraka ni we ywak. Pod nyalore. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kulwi mondo weche duto akete lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhodi chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu majawar. Janeno ka ok aketho sa, adwa nasomie muma moro. To muma ni wuoyo e dhako moro mane gi chandruok ariyo. Teni chandruok mokwongo dhako ni ne en chi liel. Tene ni jaode nosenindo. Chandruok mar ariyo mane oyudo dhako ni wuode achiel, kech muma lero ni ne nigi wuode achiel ma Miderma, bende nochako oninde bade. Koro nodong' adong'a chi liel. Oonge dichuo, to wuode achiel manonyuolo bende ochako oninde bade. Chunya wacho ni dhako ni ne nigi chandruok. Gima ne odong'ne en kawo wuode aeto ikete bur, aeto jolemo tiike to dok dala gi kwe. Mane manodong'ne mamani. To chunya wacho ni joneno ne osetimo neno. Kech kaka ing'eyo ni liel kotimore kar chieng' iko ji nyaka tim neno. Neno nosetim. Joma wacho ga nomejo. Kik iluor. Wabiro dong' kod wabiro rito kari. To bang' dweche adek kata ng'ama pidi onge. Mwandu ni makoro gidong' ka giyako. Mago bende nosetimo neno. Mama ne nigi chandruok. Nikech adier chuore noninde bade, to wuode bende chuore nosetho chon. Hai to wuode be koro ninde bade. Koro nodong' e dalane kende ka en gi midhiero. Jomoko luongo ni terrorists, jotero. Jotero bende nosetimo neno. Kech ne gisewacho ni ka ng'ane cha ande madhi rito. Ke joluo mago tabia ma joluo ni godo. Mago bende nosetimo neno. Joma wacho ni jokano donje tend mablucha. Aparo no ng'eyo kuwinje buoro maler. Tieni jomoko joluo timo timbegi jomoko gin kaliel giwuok gi dhogi mok gichamo gimoro to giwacho liend ng'ane ne rach. Liend ng'ane ne rach. Kipenjo nang'o ne wawuok gi dhowa. Mago bende nosechiemo. Gima nodong' ne mama ni en kawo wuode tidhi nyume bur tidogi lamone tudong' gi kwe. Koro mama ni ne nigi chandruok. Nodong' adong'a chi liel adier. Tamor gi Nyasaye makele studio ka. Yesu manoromo gi mama ne to tiere wach manowacho, wach matin kende. Jomoko ta amor gi Yesu no. Aluonga ni jal ma jabiro chien. Sama noromo gi mama ni handiko lero ni Yesu noromo gi mama ni ka joting'o mbait thigo dhi kar iko. To kano neno jalni, no neno mama ni, to no keche, mo wacho wach moro matin. No kone mama ni we ywak. Tere ni ujumbe na kata message na wacho ni we ywak. Pod nyalore. Mayo wach matin mane Yesu koromo gi mama ni, to wacho ne ni winjo mama we ywak. To kose wacho ne mama ni, to ono timore. Mayo momiyo akelo Yesu no kawuono. Kato beno ni mama ni dichuo nosenindo. Hai to wuode achiel mane nyalo konye be oninde bade. Koro nodong' adong'a chi liel. Tamoro gi Nyasaye ma jabiro ga chien. Yesu ma jarom gi ng'ato dakika mogik.
Haluonge ga ni chieng' jamondo sule mar okinyi ene makele studio ka. Omiyo bang' romo gi mama ni ono notimore. Sama nomulo tigo mama iti mama sanduku mama iti ochiel ma Yesu miye min mare kangima. Mama ni nokong'eyo no nyalo dok gi wuode dalane kech geno ne noserum. Adwa som kod Luka 7 wabiro somo matindo 11 nyaka 15 hait wadhi kaka Roho mar Nyasaye ochiko. Samoro ine main ka miseyuak winji pod nyalore we ywak. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, asomo kodi Luka 7 wabiro chako matindo 11. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain kaachiel gi jopuonjrene kod oganda mang'ongo. Kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho ka gidhi kar iko. Ng'at mothono ne wuoyi ma miderma ma wuod dhako machiliel. Adeni winja maber. Ni ng'at mothono ne en wuoyi ma miderma wuod dhako machiliel. Tini dhako ni chuore nosetho. Wuodi be koro chako ninde bade. Todhi mbele kowacho niya, noyudo ka jodalano mang'eny dhi kod min mare kar iko. Kane Ruoth Yesu oneno dhakono to nowachone niya, we ywak. Kane Ruoth Yesu oneno dhakono to nowachone ni we ywak. Eka nosudo machiegni momulo thigo mane oting'o wuoyi mothono. Mi joma ne oting'e ochung' mowacho niya, wuoyi awachoni niya, amalu. Mi ng'atno noa malo mochako wuoyo kendo Yesu nomiye min mare kangima. Thuon wach madawuoye wacho ni we ywak. Yesu kanoneno dhako cha muma wacho niya to nokeche mowachone niya we ywak. Adwa nawuoye gi ng'ato kato kiny makawuononi nitiere mama moro manena kasani mano okete Lolwe TV ni kendi bede mos e kom kanyo. Samoro ibeti e kitanda, samoro ine magawa, samoro in kamoro ni idhiye tike ng'ano keto Lolwe TV. Wawuoye gi ng'at machalo kamano, jaduong' moro, nyako moro, chiliel moro, kijana moro, kata nyathi skul moro mano okete Lolwe. Ma samoro kale wach moro matek migeno mane en go ne oserumo. Samoro ne okonindo otieno, oywak kendo chunye lit. Ta amor gi Yesu no makelo ka mawacho niya, pod nyalore we ywak. Ene makele ka jal manigi teko kendo manigi duoko. Ene mabiro lamo kodi Nyasaye. Onge gima tek manosetame. Aluonga ni chieng' jamondo. Aluonga ni sule mar okinyi ongo wang'e riek. Yesu ne ok ochandore gi penjo ma ji thoth koromo gi ng'ato ka ng'ati otho. Yesu ne ok openjo penjo mathoth. Bende ne ok openjo kowacho niya, apenjo uri dalawa tang'o mano otime. Mano Yesu ne ok owacho. Be ok owacho niya, apenji mama udhi ike kanye adhi asom mesa. Mano Yesu ne ok owacho. Be ne ok openjo penjo ma ji penjore nikech jaluok tho nono ni ang'o monege. Mano bende ok openjo. Gima Yesu nowacho ne mama cha ne yani we ywak. Ni to muko wacho ni atono kano sudo machiegni. Andiko wacho ni to ka Ruoth Yesu noneno dhakono nokeche mowachone ni we ywak. E kano sudo machiegni momulo thigo mane oting'o wuoyi mothono. Mi joma ne oting'e nochung' mowachone niya, wuoyi awachoni niya malo. Mi ng'atno noa malo mochako wuoyo kendo Yesu nomiye min mare kangima. Adwa nawuoye gi ng'ato kiny makawuononi mano okete Lolwe TV. Masa mara diero wacho ni bishop ane masekale wach matek. Ta amor gi Yesu majabiro gachiel. Mana kaka nokecho mama cha e kako nyalo kecha. Yesu nontiere ka. Beni en tuo misewuotho osiptende matindo gi madongo. Adier samoro ipimo tuo to ok yudi.
samora dieri sedi osiptende matino gi madongo nyaka oko nikech lao ngima. Samoro en tuo ka pressure, samoro en tuo mar sukari, samoro en kansa, samoro en wich bar mochwere, samoro en tuo mar pien kata mandulume kata single cell. Adier kineno, adier isethiedho otamore. Tinde gino kete yiero nyaka chiemo michamo. Andiko lero niya, pod nyalore we ywak. 13 matindo wacho ni pod nyalore we ywak nikech akelo Yesu nie pap kawuono. Obiro kechi mama, obiro kechi ng'at mano kete luleni matuo seketho deni. Masamoro Yesu wacho ni in maiti mapok olandi pod nyalore we ywak. Yesu changi kawuono. Akani bende wuogi ng'ato mawinja mokete luleti visa. Pod nyalore we ywak. Kaka no kecho mama cha kako nyalo kechi nikech odike Johana bich mabendo kabe som kare achiel nyako chiko ni chieng' moro ka Yesu ne wuotho to noromo gi jal moro mane puth. Andiko lero ni no bedo maputh ya nyuolne to noting'e to ketie do yawo. Tandiko lero ni malaike moko ne tugo ga pi ni to en ji no siko ka kuongo ne akuonga. To kanoromo gi Yesu to ochako ndiko weche moko ni rabi anasebedo ka kuom higni 38 ni to ji malaike tugo pi to ji kuongo na akuonga. Yesu ok dwaro weche mathoth ma ji chandore godo. Nonyiso jalcha niya iwinjo chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Eka jalcha nokaw piende mowuotho modhi. Kata kawuono in mani ikete lolo tibini miwinjo ka tuo oseketho dendeni Yesu changi kawuono. Be ni en tich misemanyo nitie jomosemanyo tich mamanyo tich olokore tich. Samoro adieri in gi papers, in gi certificate, in nyaka gi degree, jechieno dage ni ok inyal yudo tich. In chiki mara ni kuja kesho kebeti ng'isi na hakuna kazi ikia gima timore kit ngimani. Adi samoro weche gidigi dhod chunyi iwinjo weche gidigi dhod chunyi kiparo to litni. Adi samoro jechieno keti tich mane ok isomo ini wacho ni bora ni kazi. Andiko wacho ni ya 13 wacho ni Yesu nie pap kawuono. Yesu biro kechi kawuono iwinjo we ywak. Ibiro yudo tich e nying Yesu nikech akelo jakondo mula. Yesu no ni ka usipla hayo sule mari okinyi ondikio mumobendo kabe somo Ecclesiastes 11:9 ni unjo matindo bedu mamore ndalo mapodotimo ni mapodotino ni yuduru gik moko machunyu gombo ni to kata kamano ngeri Nyasaye no yelu kuom gik moko mutimo ni kikiwe gimoro chandi bakelni chuny malit nikech bang' kinde matin ok ibi bedo matin kendo. Yesu no biro miyi tich ma joma nochai joma nosejari nikech kionge tich tinyalo yudo kata wich kuot ng'amanya ionge nyalo bedo maonge kata duol. Yesu no kechi kawuono kaka no kecho mamacha kaka Yesu no biro kechi mamiyi tich e yor ono. Achani ng'ato be winja kawuono Yesu no nitie kakele ka biro timore ng'ato. Be ni adiere ni kwe misemanyo to tamore nikech nitie ng'at manene kama onge kwe samoro ne okonido tieno adier no kendo rukwero mulo ne mana sweti darling ani magu no rumo magore Rwanda intindo don ku SMS onge ng'ama wuoyo gi wadgi wuoyo mana gi SMS e ot samoro adier chiemi hotel to ot to mari nikech jechieno dagi ni kwe ok nyal beti ng'ato ninde sitting room ng'ato ninde bedroom jechieno dagi ni kwe ok nyal beti. Adier ki paro weche gi to lite do chunyi to andiko lero ni pod nyalore we ywak nikech Yesu no nie pap kawuono obiro kecho ng'at mano kete lolo tibini samoro mama samoro in kijana samoro in dichuo obiro kechi mokele kwe nikech ondike sao chiko karauchiel ma ok abe somo ni nikech nonyuolwa jawar adier biro nyuolo ne wuowi ne loch no bedi e lwete ne luongi gedi jabura ma ono Nyasaye maratego wuore manyaka chieng kendo ruodh kwe ene makele ka obiro kelo kwe maduong' e odi nikech mama cha adier mama cha ne gi medhiero gima nong'eyo nodong' ne mondo ka wuore to iko to dok e dalane to dong' adong'a cheliel nokong'eyo nodhi romo gi Yesu kata kawuono ng'ato nokong'eyo ni nyalo romo gi Yesu kawuono nikech ng'ato biro romo gi Yesu kawuono kata beni en e piny Kisumu kata beni en Mombasa kata beni en Mount Elgon kata beni en Nairobi kata beni en Kano kata in Nyakach kata in Busia Boda kata in Kindu Bay Homa Bay kata in Migori ng'ata chiel biro romo gi Yesu no kawuono mose ywak ndalo mathoth mawacho ni bishop ane mase ywak kendo onge kwe beni en nyathi misemanyo ndalo mathoth to keyudi nikech ng'ato nena ka samoro mosemanyo nyathi konyruok otamore adier osedhi osiptende matindo gi madongo winjo ka lokruok onge weche gi dhi gi dhod chunyi adier weche gi koparo to lit e ngimane adier samoro no mudo nyaka madho yath
adier lokruok pod otamore. Ng'ato neno kama en komako ich jachien golo gi dweche adek, weche gi ochako tamore. Adier jachien en konyuol komako ich maber to nyuolo to kotin. Jal man kamano bende nika, weche gi dhi dho chunye. Ng'at moro bende nena ka sani en kodhi nyuol to jachien okane nyaka timne operation. Wawe gi ng'at machalo kamano. Samoro adier kuyo tamore ni ok nyal bet, weche gi dhi dho chunyi. Iwinya ndiko wacho ni apodi nyalore we ywak, nikech Yesu no ni e pap kawuono. Ruoth Nyasaye biro kechi kawuono kendo biro ting'o nyathi e higani. Onge gima tek mane osetami, en ema kele sudo kamana kaka noromo gi mama cha e kako dwaro romo kodi kawuono. Donge noromo gi Ana ka weche ne tek kod Ana ma Samuel noyudore. Mano kisomo Samuel mokwongo achiel ma ok adhi somo. Ochako romo gi mama moro e Mumaka Marika 25 ma ok adhi somo. Mama ma yie nosichwer kuom higni 12. Nosiepe ne onge luwegene gi guoge manosiepe mamani. Donge ka noromo gi Yesu nokeche nokawa yie to luoro tok Yesu to mulo riak lawe to nokaw yie mailemo manosechwer kuom higni 12 nochung instantly. Kata kawuono winjo kobiro romo gi ng'ato mano kete luleti mowacho ni bishop weche mewacho gane madhi gi dho chunya. Samoro kayalo to ng'ato wacho ni bishop ni samoro ane minena ono kane ng'ato roho malere maneno ng'ato be miyo ne ken nikech ng'ato nena kadier, nyako moro nena kadier kata mama moro mosemanyo dichuo to koyudi, ng'at modak go otamore, osewuotho ka wede kata ng'at maluonge onge otamore, kata ng'at mapinge nyinge onge. Adier nyithindo to en ga dek, ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Jachien odagi ni ok onyal dak gi chuo. Adier sani onena kae ni odak kapango. Jachien oketi tij ot mo kawacho ni tij ot rach nikech itiyo mondo ipidh go nyithindi mane wene mamani to mamani bende osedoko moti. Mamani ema koro pidho nyithindo gi, kiparo to wechegi bigi dog chunyi. Adier iwinjo kiywak. Samoro adier ywak pesa mitiere no bedi okine ka nyalo konyi. Weche gi dog chunyi nyimine ni maluwi nosetedo te ine midong. Samoro nena ka dier jachien nogole ot dalani ot kama no ni tede. Jachien nogole odagi intidi wuotho kawuri chiki sumuru cha in chinya kach. Weche gi dog chunyi kata sane minena ni itedo rikene nyamasi nyithinde ywak. To kawuono kelo Yesu winji ndiko wacho niya podi nyalore we ywak, nikech Yesu no nie pap kawuono. Obiro keche mama ma higani ok rum kapok iyudo dichuo makendi. Iwinjo higani ok rum kapok idok e odi, nikech ng'ato nena kama jachien nogole ode to ko en ero mare, nikech jachien ma jachuok ma jaango wete koda nyimine. Odikia mo mar Zaburi 107 kar 4 mok adhi somo. Zaburi 107 mok adhi somo. Mumano wacho niya ni pod nyalore, pod onge gima tek manosetem motamo Nyasachwa, nikech onge gima tek manosetamo Nyasaye. Nyasaye no nitiere kabiro timo. Dalo minyalo dakie nitie, onge gima tek manosetem motamo Nyasachwa. Nyasaye no nika beni en ohala, nikech ng'ato nena ka samoro madier mapango ala to ok timre ne ohala kethe lwete. Okia gima timore, en kochako gimoro amora mochako onge madhi maber kata chiel. Kata beno pidho cham onge mati, kata beno pidho chiayo onge madhi mbele kata chiel. Samoro nena ka nochako andrech poda noket mar omena podhi, noket mar alot podhi, noket mar nyanya podhi. Samoro en gi adware, samoro en gi workshop onge madhi, samoro oyao and wuochi onge matimo kata chiel. Samoro en gi yedhi dho nam kacha mamako rech kata chiel onge. Samoro en hotel kata okieno kata ng'at madonje onge. Owinjo ka gina ne oserumo ka mama cha. Ka Yesu noromo gi mama cha nokeche mowachone ne we ywak. And bende anyisi ka Bishop Omedo ne we ywak podi nyalore, nikech Yesu nie pap. Yesu biro kechi kawuono kendo adi manopodho ni biro chung. Pesa machiko kalalo e lwetini Nyasaye biro duoko e yor ono. Nyasaye biro chungo andi kawuono nikech onge gima tek manosetem motamo Nyasachwa. Akendi bende wuoyo gi ng'ato mano okete loleti mowacho ne dini Bishop weche me yalo winjo kadhi gi dho chunya. Mama cha kano romo Yesu kano romo gi mama no keche Yesu klo chave gi weche mathoth ma ji osechandorego. Onyisa mama cha ne we ywak mana wach maten kamano ni to sudo machiegni to mulo tigo kose mulo tigo to joma no chien ma Yesu mien min mare kangima kata kawuono wuo gi joma geno ne noserum, nikech pod nyalore. Ng'ato nena ka dier dichuo moro nena ka kata kijana mon mapango mondo miyo kendi tok timore ne en chunyo winjo ka chida samora diro pango mukendi to dhako ok bedi
Mondo weya okia gima timore kit gimane gigi dhi gidol chunye koparo mbesene nigi mon to en onge go nikech en e jela owinjo ka weche gidol chunye mamoko tino sewacho ni mon jela ondike kanyo ni mon jela to ondike ngecha 18:22 ni ng'ama oyudo dhako oyudo gima ber en gi hap ruoth Nyasaye. Iwinjo Yesu nie pap kawuono obiro ruoth kechi kawuono kendo ibiro kendo higani e yor ono onge gima tek mano setamo Nyasaye kata jaodi mano dhi ni masani dong kitedore kendo kech wachne lite do chunyi samoro no dhi nyaka gi nyithindi kiparo to kinyal nindo kawuono Yesu nie pap biro timo kawuono onge gima tek mano setamo Nyasaye ene makele sudo ka kawuono beni en kongo motamore ni ok nyal rume dala nikech dala moro nena ka mama moro nena ka sani jaduong moro nena ka mano puonjo nyithindo samoro no uso nyaka lu samoro no uso nyaka chiemo mondo puonj go nyithindo ni biro konye weche gi no dhi mogore Lwanda ene matindo chak wure ne Mr. DDO iweni daily drink iweni Mr. kare daily drinking officer iweni officer moro to kale iweni Mr. DDO kare daily drinking officer kawuono Yesu nie pap samoro mama moro ywak ka kongo mondo nyithinde gedo samoro mondo nyithinde somo mondo nyithinde ti yudo tich kata kendo kata nyombo weche gi koparo to dhi gidho chunye kawuono mama moro samoro ni kadier maje chien sando bede mar kong ok ni chuo kende mokete kong owacho no golo lo kata golo stress ondik kanya ni kong golo stress to ondik yo mar ngeche 23 kare 29 ma wacho ni ya ni ng'at madeko oko ka kongo kendo mamadho kongo mayore beni en konyagi moko deno ni konyagi moko beni deno ni ineno ni malasai ung'e nyingegi iwinjo donjo e dao kendo yudo masira iwinjo muma wacho niya ohinyore ka yiem nono wang'e bende kwar bang'e to oywago ang'e ka koro piny ler kore ko ywak pesa no onge godo no madho temo rumo kuom mano muma ndiko ni kuom mano kekeruo kongo maket kikiruo kongo mochiek kendo motar kineno ka buoy wuok e doge nikech kiny nego kinyi ni winj ka dendi ni winj ka dendi rach mana ka gima thuole mokayo dendi ndikore mondiko kane mandiko tiende ni onge gima tek manosero onge stress me kongo golo kata onge lock ma kongo golo iwinjo ma satan kawuono podi nyalore we ywak kati se ywago dala ni jaduong kati se ywago dala ni nikech mumada chani podi nyalore we ywak nikech Yesu ndiye pa biro kechi kawuono makongo mano mako dala ni mano mako ngimani rom chok e nying Yesu achani bende wuoyo gi ng'ato mano sekete Lolwe TV mawache dini bishop weche miyalo dhi gi dhod chunya beni e not masamore da isedwaro ndalo mathuth kata dala misedwaro mondo migol to tamore iwinjo nikech ng'ato nena kama samoro opango mondo miyogedi kethore ya ketha adier samoro opango mondo miyogol dala chunye chida igni malworo odiero opango maber samoro musumal le piny samoro mabati bende isenyo piny jomoko jechieno kete malito shiko mabati mokabiro to be gipadore jechieno keto ni ok onyal ero ot maber ondo bedo lengore isoni wa mak onge gima tek manosetem motamo Nyasaye nikech Yesu wacho ni mumo wacho ni we ywak Yesu nie pa biro kechi kawuono jomoko nosechako gedo maber to oto chungie kore mapeso rumo okia kuma gigo no odhiye Yesu nie pa kawuono ibiro gedo e nying Yesu onge gima tek manosetamo Nyasaye ibiro golo dala e nying Yesu onge gima tek manosetamo jakondo mula ibiro gedo odi mano chungni biro rumo chuth e nying Yesu onge gima tek manosetame iwinjo kamari ni mane en mama mane no wach mane miseywago en kwe mane miogego to podi nyalore we ywak mane kaka thon wachne we podi nyalore we ywak nikech mama cha dier ne ywak no ng'eyo ni wuode on saninde bade no donga chiliel weche ne dhi gi dho chunye onge ng'ama no dhi donge dala andiko lero kamano to kano rumo gi Yesu no keche mana kaka ng'ato dhi romo kode kawuono ni mama moro ni winje piny Mombasa kano setuko migni abich weche ne dhi gi dho chunye to winja kayale Lolwe TV kama sama na wacho ni kora dwa lamo gi ng'ato mondo mag TV adier no mako mo winjo ka teko mar chang no wuok mo dhi ogore kwe mama mani ochango instant miracle kare onge gima tek mano setamo Nyasaye nikech yie kuom winjo to winjo wach Nyasaye
benie nena kadier, benie ni nyombo. Iwinjo mama ma samoro in kadier nena kata churi poko nyuomi dhok. Samoro mama utino se wachana tino nyathina, churi okele kata diel. Weche gike paro to dhigi dhok chunyi. Samoro kijana moro nena ka pango mondo miyo nyuom chiege. Ose nyio nyaka dhok, dhok bet matango malok nyaka mag pur. Nikije chino dagi ni oknyal nyuomo dhok. Adieri nena ka sadi weche gike dhok lete chunyi. Adieri kiparo mama, nyimile ni maluwi nose nyuomo dhok te. Ini mapoko nyuomi tida chai modong. Iwinjo mama wacho ni ya, we ywak. Yesu niye pap kawuono. Japuonj kechi kawuono. Keni biru nyumi dhoke gane e nyingi Yesu. Onge gima tek manose tamo Nyasaye. Iwinjo kijana. Ibiru nyombo e gane jaduong. Masamori sebedo jaduong to poki nyobi kata nyombo. To samori ya uwoti osebedo madongo mose kendo. Nyigi bendo ose nyombo. Nose kendi. Koni dwa nyombo dho. Dagi nyombo genali tu wuongi poko nyombo. Weche gedhegi nyalo dhigi dho chunyi. To kawuono awinjo ka Yesu niye pap. Obero timo ne ng'ate chiel. Mapipi wage go kala kala. Mawache ni bishop weche ge miyalo dhigi dho chunya. Ani mawinjo ka se ywak ne okanido tieno. Aonge kwe dhode ngimana. Kata mtoka go ol king'ado ndara toki winji. Kawuono Yesu nyalore. Podi nyalore we ywak. Iwinjo ka en wach mane. Benie ni nyathi school. Wawuoge nyithi school mane na kasani. Adier maje chino dagi ni okinyal somo. Kama fibiro hae bendo kene. Iwinjo ka weche dhigi dho chunyi. Iwinjo ka weche gidho chunyi. Samoro fiyo tamore ni okinyal somo. Adier chonerie ke school maber. To tindi dok mane chien. Ekia gima timore kiti gimane. Samoro ine college. Fiyo tamore ni okibitiko kata college. Mi bedgi certificate. Yesu niye pap kawuono. Winjo we ywak. In mise ywak na loma thothi. Podi nyalore we ywak. Yesu kechi kawuono. Kendo fi mano tamore ni japuonj kelo kawuono. Benien tuma no gore ko imotami ni okisomi. Nyasaye changi kawuono kendo ibro somo nyaka university. Nikech ang'eyo Yesu no nike ka. Onge gima tek mano setamo japuonj. Aluonge ni sule maro kinya, aluonge ni chieng' jabondo. Onge gima tek mano setame. Adwara tim neno moko matin mondo alam kodi Nyasaye. Mama moro, nyako moro bende onene Lolwe TV kama. Mana kaki nena kasani. No timo na neno, kaya lo wach bende na yalo pori nyalore we ywak. Weche ne dhigi dho chunye. No wacho ni bishop ati yonde. To jachino dage ni ng'at makenda onge. Adil pesa to nenego. Chopo kama pesa ni oknyal konyi. Yesu kende ma dwaro mana jakondo mula. Yesu kende sule mare okinyi. Nongisa ni oknyal le bishop. Asela mo Nyasaye ngise ni podi nyalore we ywak. Samana lamo kode Nyasaye duoko no yudore. Bangla moko de Nyasaye no kende higa chielo kono kalo kapoko yudo ode. Achaka romo gi kijana moro babede no kawo nambele Lolwe TV kama. Ongisa ni bishop an gi stress ma okanendi. Asomo kendo an gi papers adier. An gi degree. Igni abedi okaonge teach down the line. Na ngisi ni podi nyalore we ywak. Onge gima tek mano setamo Nyasaye. Samana lamo kode Nyasaye duoko no yudore. Bang pok no gutiko kata igni areyo. Be kata higa chiel kijana ni noyudo tich kendo nondike manager ene kambi moro e piny Nairobi kacha. Onge gima tek mano setamo Nyasaye. Achaka romo gi mama moro mano kawo namba ne Lolwe TV kama. Adier mose ywak mane ngisa bishop ane mase ywak wi ose bara kumi gini pirariyo. Onge kwe amwonyo yath lokruok onge painkiller. Na ngisa da kelo painkiller mar polo jal manyalo gonyo manyalo ketho teko mag mudho mag wich bar. Samana alamo kode Nyasaye duoko no yudore. Mi mama ni wiye no chung instantly. Iwinjo kamari ni tombane. Nikech saora mo mdalam kode Nyasaye. Duoko nyalore, podi nyalore we ywak. Wawuoyo gi ng'ama nose ywak. Mama ne se ywak, jaduong' ne se ywak, kijana ne se ywak, nyako ne se ywak, chiliel mawinjaka ne se ywak adier. Iwacho ni kuye otamre ne ok nyal bedi. Kaka no kecho mama cha kaka Yesu kechi kawuono. Adwaro lam kodi Nyasaye. Weya ne gimetimo kiani ne piny mane. Weya ne gimetimo mondo lam kodi Nyasaye. Kinyalo mako timite make. Kinyalo go choke penye tego. Nikech yia kuom winjo to winjo wach Nyasaye. Miracle biro wuok katho dhi timore kama intieno. Wala mo Nyasaye. Erokamano Nyasache loch. Akawo mama ni akete lweti. Akawo jaduong' mandena ni akete lweti. Chiliel ni nyathi school ni kijana ni nyako ni akete lweti Jehova Nyasaye. Mano se ywak otieno thulu. Mane okonido kendo se ywago higni mathoth. Ni gima dwaro pok oyudo. Nyasache loch kaka ne kecho mama chemuma kaka kech jal mane na kane Nyasaye. Nikech ang'eyo gik madongo mitimo. Dhiye kama entie to timne miracle. Alamo kan gi yie ne timone e nying Yesu majawar. Janeno gona amina kendo bed gi yie.
Mana kaka wacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu County, gweng' miluongo ni Kogony buto Koromora School kacha. Ji mang'eny osekawo namba na oyudo konyruok. Kapok aweri namba na kanisa na malembe iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. E piny Nairobi wayudore Babadogo, kanye ma wane gi ol maduong' kendo ji mang'eny osebiro moyudo konyruok. Sani ane piny Kisumu, ji mang'eny aseromogo Kisumu ka, kendo within alwora mar Kisumu antiere pod an Kisumu. Ikaw namba na mondo watudre e sach Nyasaye. Namba na mar simu en 0726 84 39 41. Anuoyo 0726 84 39 41. Namba na machielo en 0750 38 34 99. 0750 watudre e sach Nyasaye. Shalom.